Erokamano ne Nyasaye okinyi machielo kendo kuom thuolo maber mochako olosona mondo achak abed e TV mar Lolwe ka kawuoyo kodi in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber mar Jumapili ma Nyasaye oriti an be orita kendo miya thuolo mondo achak abed e studio ka kawuoyo kuom wachne. En thuolo maber ma Nyasaye otimo mondo okinyi ma kawuono kapok iwuok kidhi e kanisa to wawinjre kodi e wach ma Nyasaye omiya gokinyi ni kendo walam Nyasaye okinyi ma kawuono. Ago ne Nyasaye erokamano mosetimo ng'wono ne wawinjo ka sirikal osewacho mondo ji nyalo chokore kata kamano Gichiwo thuolo mar ji manok ahinya e kanisa. To gima ng'eyo ni Nyasaye pod jang'wono, Ruoth pod biro medo timo gik madongo. Kendo Nyasaye mosebedo jang'wono koritowa, kata ka ne luoro obiro nikech tuo mar korona, to Nyasaye osebedonwa jaloch, omiyo pod waneno ka ng'wonone oumo pinywa. En okinyi maber ma Nyasaye olosona kendo mabiro wuoyo kodi in janeno mar Lolwe TV kuom wach Nyasaye manie Muma. Kendo akwayi ni kata kapo ni in kod dich moro ma in go e thuolo masani, to di ikawe thuolo matin ma Nyasaye oketago kani mondo ibed piny mondo wawinjre kodi e wach Nyasaye. Kata ka nitie tich moro mitimo, inyalo we dakika matin, kata ka nitie kama onego iring idhiye, kata kidok mondo idhi lemo. An ka kuom thuolo manok ahinya mondo wawinjre kodi e wach ma Nyasaye omiya kawuononi. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalang e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera. Kendo kanye kama ne kod kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Nyasaye omiya thuolo machielo kendo adwaro ni mondo awuo kodi in janeno mar Lolwe TV e wach Nyasaye. Ondiki ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo kendo ondiki ni onge gima tek manyalo tamo Nyasaye. Ndiko wacho duto nyalore kuom Nyasaye kata bed ni in gi wach moro mapek mahinyi kendo motami e kwe to anyalo kwayi ni bed piny to ibed kod winjo gokinyi ni nikech wach madhi wuoye ka nigi teko kendo obiro timoni gimoro amora ma chunyi digomb mondo Nyasaye otim gokinyi ma kawuono. Kawuono adwa nachak adog chien asomie muma moro mondiki. Adwa nasomie Jo-Ibrania, adwa nasomie Jo-Ibrania ariyo kwan matindo ariyo. Kanyo ema adwa ni mondo ayudie wach madwa ni awuoye kod oganda Nyasaye gokinyi ma kawuono. Wach mondiki wacho kama. To ka wach ma malaika nokelo ne nigi teko, kendo joketho duto kod joma notamore winjo noyudo kum moromo kodgi. Wan to wanatony nade kwajwang'o warruok maduong' ma kama? Ago erokamano ne Nyasach polo kod piny kuom thuolo momiya gokinyi sani kendo kuom wachne masesomo e ndiko. Nyasaye Ochoma mondo asom mar Jo-Hibrania ariyo kwan matindo ariyo kendo kanye kama Nyasaye omiya wach madwa nawuoye kodi in janeno mar Lolwe TV. Wach ma kawuono adwa nawuoye en kum momako ngima ng'ato kata dala moro. Adwa nawuoye kum momako rawera kata jaduong'. Adwa nawuoye kum momako piny kata momako gweng'. Wan kod gima iluongo ni kum manyalo mako ng'ato To ng'ato ikumo kokalo kuom gima rach motimo. Kata e piny Kenjwa ka wan kod jela kama itweye joketho. To jogi itero kanyo mondo okumgi kuom ketho mane gitimo ka giketho chik mar piny. Moko bende seche mwawuoyoni, moko mi mana kum ma gitiyo to ginie jela motwegi oko. Odhi opuro to godhiambo odok dalane. Tich motiyono, mwandu mowuok kanyo kata tich motimo kanyo ok kony nyathine kata en owuon tijno ok konye nikech en ng'ama ikumo. Nyathi skul nyalo timo ketho e skul to japuonj nyalo miye kum ma sama nyithindo nie klas somo to en seche moko okete onindo e chieng' oko kata obeto kata opuro e puodho. Mano kum momiye kuom kosa mane otimo. Wadu kuom kum ma jachien omiyo dhano e piny sani kuom ketho ma notimore mokelo chandruok ne ji mathoth. Inyalo yudo ka dala moro ikumo, tikume nikech richo ma notimore. Seche moko richo manotimore e lwet kwere machon ema notimo tim ma sani okelo kum ne nyikwayo monyuol e dala. Moko daye moko ema notimo timbe mok ni kare. To timbe ma dayego notimo ti olokore okelo kum ne joma onyuol e dalano. Moko wege kata mege mag dala ema notimo. To tim mane gitimo okelo kum ne nyithindgi ma ginyuolo. Omiyo wan gi ji manie kum ma gimomiyo ikumogi to ok en ketho ma margi giwegi. To en ketho mar janyuolne kata mar kwargi. To kawuono ni adwa naler wachni malong'o ahinya mondo iwinj gimomiyo seche moko in go pek to kata idwaro konyruok ok inyal yudo dwoko. Wan gi ji man gi chandruoge moko ma konono mos to yudo kaka ma gino ochakore e tame. Kendo en gima kata king'iyo kore gi kama noyudigo tipenjo ni gini noa na kanye. Nikech wan gi dala mikumo ma jachien makumo dalano omako mana joma yawuoyi. Inya yudo ka dala moro nyuolie yawuoyi to jachien makumo dalano en ochung' ne yawuoyi monyuol e dala. Ma yawuoyi te monyuol e dala yudo ka onge ng'ato madhi maber. Inya yudo ka ng'ato ni kata gi yawuoyi ang'wen to chandruok omako yowuotega giduto te kendo gima timogi chal. Inya yudo kata ka en dala ma ji osomi ahinya kendo en dala moluor ma stima lielie moger e udi mag nengo. To kum manie dalano en kum modagi ni ng'ato ok kend madak kod dhako. Mano e gima jachien ochomogo dala ka ng'ano tir. Kendo iyudo ka yawuoyi mosomo mariek moluor kuonde ma gintie kidhi udi ma gidakie tiyudo ka gionge mon. Mano kum momakogi. Kendo adier modong' duk ok en ni ng'ani ok dwar mondo odag kod dhako. Temo to temo seche moko ma bende osekendo ndi. Ma seche moko ikejana matin to isekendo kata mon ang'wen. To gi a ma gimoriembo gi kuomi be tami. Kendo adier kata king'iyo mos gima timi to penji penjo to gini ang'o machanda. Nikech mwandu nitie, pesa in go. Chia bende jachia gik moko te nie lweti. Dhako to tami dak go adier. En gima sandi. Inyalo yudo ka kum nodhi gi wuod ng'ato moloko wuod ng'ato obedo dhako. Kendo en gima odong' kodi ma en siri mari in ema ing'e kendi. Omiyo seche moko nyimege ni wuoyo kodi, oweteni wuoyo kodi mondo inyomb. Ting'e problem ni omiyo ikelo wi weche moko migeng'ogo mondo kik ging'e siri ni. Nikech ikumi. Seche moko en kum ma kata king'iyo mos to kata babani monyuoli be ne odak ma gikone notho ka onge gi dhako ka mamani noweye ma seche moko mamani noik mni piny moro ma wuonu notho ka msumba ma in seche moko nopidhi mna kod ji kanyuola kata nopidhi gi nyimege babani kech jachien nodagi ni wuonu ok dak kod mama mit gigowe lwar tibe king'iyo mos gino luwi otimi ma kiyudo nyako maber mondo gikend to ng'ama chielo mayi mipo ka kendo chiegi mondo gikend tindo tedo mana kama chielo. Jomoko nokendo mobiro gi mon kapango gidhigo e taonde kuonde ma gidakie. Sama nowuok dala nowuok kod chiege ka gidhi kapang. Ochopo kama odok dala koonge dhako nikech ng'ato omaye dhako kapango kama nodhiye. Nikech kum ma dalagi odagi nok odak kod dhako mokendo. Mi kendo tikendo mana chwo weteni. Wan gi dichwo ma hape rach ma kokendo to kendo mana dhako ma jachode. Ma kochako dak kode to kiny wuotho e kor piny kichodo ka guok. Miyudo ka gimomiyo iweri gi dhako nikech jachien ochodo dak kuome. To en gima osetimore kuom mon kata ariyo kata adek mikendo to gin ema golo mon gi kuomi. Nitie kum moluwi osiepna momiyo ok inyal kendo miyudo dhako makare modakgo. To kawuono abiro wuoyo kuom jal ma Muma wuoyo kuome en e kama ng'ato nyalo tonyie kum momake. Paulo penjo ni wanatony nade kwajong'o warruok maduong' ma kama? Tiende ni kar tony en warruok ma Yesu nokelo gi rembe e msalaba Kalvari. Gimotamo pesa ma in go dichuo nyalore kuom warruok mar Yesu ja Nazareth. Wan gi yawuoyi man go mwandu maber. Kata kamano nyithinde monyuolo onge masomo. Pesa nitie monego puonj nyithindo ma nyithindo obed joma riek e ot. To jachien mar kum mar odi omako nyithindi te, obed nyako kata wuoyi, onge masomo. Gin agina nyithindo ma wigi obaro ma kochopo e form 1 kodonjo e form 2 to en janeko. Ka en nyako to ich omaki e form 2. Mi pok oduogoni ka iyi okuot, ka gima ber mineno kuome koro onge. To ka en ma wuoyi to obaro gi form 2 no, odonjo e njaga kod mer. Miyudo kodonjo e grup marach mag jokuoge. Mipo ka wuodi bende en wanted, nyathi matin monego odhi e skul. Gima okose ot momiyo kwelo onge. Mwandu nitie adier ma kata ka pesa to in go. To jachien mar kum omako odi odagi ni nyathini ok som. Omiyo adier kata gokinyi ma koro ayale sani, Ikia kama nyathini noninde. Ibed iluor kata nindo to inindo kibuok. Ikia na ang' nogoni sim nang'o motimore gotieno. Kum omako odi. Sandi adier mibende ing'e ni gino to go kodi marach. Isetemo yore te ma kare idhigo maber otamore. Jachien kum ochung' kodi chungo. Odagi ni gima ber ok timre. Mama donge neno ka jachien oketi iwuotho e kor chwo tikalo. Iyudo ng'ama kendi to kitiego higni ariyo kapok owerugo. Omiyo in gi nyithindo ma moro ka moro ni kod wuon-gi. Ma kata ka ginyis nyathini ma e baba ni tami. Kech maduong' ni wuon-gi matin ni wuon-gi nyaka in gi nyithindo kata ang'wen. To moro ka moro ni kod wuon-gi. Kum omaki. Omiyo onge kwe e dak mari. Omiyo ji ochayi nyaka joma ok onego ochayi. To kawuono nitie kar tony mabiro kelo ni gokinyi ma kawuono. Ma kata piny ochung' kodi chungo koyo chami kata chieng' rieny. Kech kum oromo dendi. Ionge kwe, chiemo tami chamo kata kitedo. Seche moko iwuoyo kendi ka janeko ma chunye par weche mang'eny. Wan gi joma kumogo, wan sani gigombo derruok. Ma kama obetie chunye neno tho e wang'e adier. Kendo onyalo bet piny mopang maber ma chunye nyise. Ne en gi nyithindo ariyo to nyithindogo ema okwongo onego mondi. Koro akobo onegre mondo odhi oywe. Jachien wuoyo kode ni mondo odere otho mondo oywe. Ka gima joma dalau mane otho nyisega ni giyweyo mane odere. To kawuono nitie jal manyalo goli e paro ma jachien wuoyogo gi chunyeno. Gimomiyo chunyi paro derruok en kum momaki. Kech wan gi dhako ma gima dumiyo odwa nodere en gowi. Gowi olowe adier ma kaka ochul gope tame. Omi bande ma onge kwe, nyinge rach e kor piny, ji wuoyo kuome. Kata obed ni itiyo ofis maduong', ji ong'eyi kama jatelo kanyo. Jachien omaki motami e kwe gi telo ma in go e tichno te. Omiyo itiyo ji paro ni in gi pesa nikech itiyo tich maduong' man gi nyinge. Kendo msachi be ji ong'e ni duong' ahinya. Kata kamano, jachien kum ma dalau kiti kod gope ma ok rum. Omiyo itiyo tichulo mana gowi. Ma kata gokinyi sama wuoyi ni igo kwano to ok donjni. Kech gopi oluori koni gi koni. Ibandhi e bank, ibandhi kuonde ka kuonde. Nyaka sako mane donje in kod gowi. Chulo gi otami, gima timi otami, otami ng'eyo. Jachien kum odong' kodi e yor gowi, omiyo osandi. Omiyo kata ka in ng'ama miyo, ichako chama Januari king'eyo ni idwa ni kan pesa, idhi losgo gimoro ka mwaka orumo. Titiyo matek itero pesa e chama gikone nogope luwi kanyo ma in ka sama ji pogre pesa ka ji dhi timo gik makonyogi to in gowi mibandhi e chama kama ne idhiye. Tami nang'o matimi? Gima ng'isi kawuono nokuom oluwi. Jachien kuom osea ni piny. Odong' kodi osandi. Omaki wuotho kodi. To kawuono akelo Yesu ja Nazareth. Kar tony mar jomisando. Jal manyalo mako lwet ng'ato ka piny odong' go. Kata ji wuoyo kuomi bedo mbaka mosiepe ni goyo. Adier modong' duk ne ichako maber kata ka nitiyo. Ne in gosiepe mabeyo ahinya kendo ne ukonyou kodgi e paro. Seche moko ne unyalo miel to umetho ka un osiepe kendo ne utimo timbe mag raha. Ning'eyo ni in gi joma nyalo konyi kendo sama ne in kodgi ning'ani tek. Sama koro tich ne oduogo chien e lweti ma pesa orumo kuomi, osiepeni noloko ni paro. Omera gidagi ima kata simi kigoyo to onge ng'ama mako. Ka gineni to gikali. Moko ywa ni dirisa mar gari malo mondo kik inegi, nikech ging'e ni ibiro disturb gi. Idong' kendi ma kichalo ng'ama ne onge kod osiepene. Nikech tich ne orumo. Wach nochando chunyi, penjo ni tim nang'o? Seche moko chunyi neno mondo ilal, mondo ji kik ng'e kama intie. To iwinjo gima timre e kum mawuoye, momaki masandi. Omiyo ogoyi ma kata gotieno nindo ok teri. Ibet piny gi siandani nyaka piny ru kiwuoyo kendi e kom. Seche moko kata chiegi paro ni nindo e kitanda to kobwok to yudo kibet e kom indakri kanyo. Iparore miwuo kendi ka janeko. Kech gima timi oromo chunyi. Kawuono gokinyi kata bed gino osedhi kodi ahinya. Ma seche moko chunyi neno mondo mi ipond, ilal kata ni chiegi gi nyithindi. To wan gi Yesu kar tony, ma ng'ato nyalo tonyie ka kum oromo ngimane. Ka wasigu a ni piny ka gidinoni kendo gigoyi. Muma wacho ni wanatony nade kwajong'o warruok maduong' ma kama. Tiende ni kar tony en warruok mar nengo ma Yesu nokelo rembe e msalaba Kalvari. Kata bed ni weche tek dichwo, weche tek adier milal ka pango ok idog dala. Wan gi dala ma jachien oriembe ji. Ma jaduong' olal oko, mama olal oko, nyithindo be olal oko. Adier modong' duk kata ka chopo thuolo momiyi lif kama itiye, ng'ato ng'ato dhi dalagi. In kama idhiye onge, lif itieko e landi. Kama idakie no mano e dalau. Jachien oketho dalau ma kar donji onge go. Osiepeni gero udi mag nengo e mier, in kama igedi otami. Kech wuonu olal ok odok dala otamore. Higni dhi ineno ka jaduong' hike medore. To kum ma dalau olal kod wuonu oko. Ojaduong' ma hike ng'eny to koro akiwinjo ni nyaka nyo omedo nyako moro matin. En koro ochako maisha. Un joma dongo un nyithinde. Ukuodo wiu tami gima itim. Nitie Nyasaye minyalo chomo manyalo keto dalau, manyalo keto ngimani, manyalo yawo pach jaduong'no. Kendo kata in jaduong' okinyi sani inyalo nena kibet piny. Iwinjo? Ng'i ane ngima ma in go kaka ichal. Wan gi jodongo ma kum obarogo. Ma ng'ama duong' monego bed ranyisi ni joma tindo emiyudo ka timo tim ma nyathi matin ok nyal timo. Iyudo ka jaduong' moti ema jachien okete miel. Miel ka nyathi ma yaka pong'. To en gi weche moko mag ujana. Iyudo ka jaduong' ma wiye otimo lwar. Wacho seng ka nyathi matin. Jachien obaro kode. En kora kochamo raha. Sama otimo magi to dalani okwamo. Nyikwaye gombo kama gidagie onge. En ochamo raha kapango. Kawuono gokinyi donge ineno ka kum obaro kodi osiepna ma nyaka jodongo weteni ong'uli. Iwuotho gi wijende matindo e osiepeni. Jachien nyalo rani osiepna kendo nyalo go pachi ma kata in iwuon kiwuotho to ok ichal gima in. To kawuono akelo Yesu kar tony, ja-Nazareth, jaduong' mar jodongo, ng'at ma hike ng'eny, ajuoga mar ajuoke, ng'at manyalo chulo nengo ni ng'ama piny odong' go. Kata obedo jaduong' jachien nomaki omiyi tho gokinyi gi lwar e wiyi, okimi maki higni mok onego okimi yudie. To jachien obaro kodi, oduoki time mok onego itim. Nitie Yesu manyalo wari gokinyi ma kawuono, magol tim mobam jachien oketo e chunyino, kata obed mar mer. Wan gi meri mikumo kod kong'o. Ma yawuoyi mosomo mer ma lail nanga. Miyudo ka wuod ng'ato malich kabisa piny ywago. Ma piny piny yawo. Ma nyathi ng'ato mosomo malich kama. Jachien kong'o timo malit kama. En kum modong' kodi ma kata in daktari. Timer adier gi dogo daktari mari mok ichal ng'ama osomo. Kong'o rani. Iwinjo adier ka gino dhi kodi. Wach miwuotho kitetni to pod itin. Jachien oketi e mer. Osandogo ngimani. Mano kum ma dalau. Seche moko kong'ono ema nonego babani. To in be ochomo kodi liel, onegi. Isetemo yo miwego mer otamore. Omiyo iluongi jakong'o adier mar aura ma piny odong'go. Kata in japuonj mapuonjo, jachiend kong'o orani e gweng', omiyo ibandhi pes chang'a, i od dayo moro motiye midakie. Kanyo ema imerie tiwacho weche mok owinjore. Wach momiyo nyithindo nyaka mipuonjo mondo ochayi. Gikiyo kisemer to gigoyi kod kite. Kama ipodho e piny gichwadi goboke. Kech mer orani, dong' ka in ng'ama onge geno. Mano kum momaki. Ere ng'ama nyalo goli kanyo? Isetemo ga juke mag piny otamore. Onge ajuoga man gi yath manyalo goli gima omakino. Isetemo gi jolemo bende wuondi. Kawuono akelo Yesu jalo mokuond ng'ato. Jal ma ka ng'ato oringo kuome to onyalo golo e chandruok kod lal momako ngimane. Ma e Yesu ma Bartimeu Katimeu noluongo e piny Jeriko ka piny odong' kode. Ka jachien odong' kode e piny Jeriko biro jakwecho kanyo. Oh, kata obedo mana ni jachien nomaki, oluwo oluwi e piny kapango, oketi ichiemo kichamo mana msaada. Gima ber mayudore kuomi onge, kum odong' kodi. Jachien nodino ne Bartimeu e piny Jeriko. Obedo dichwo ma ka chiemo to en ng'ama okony. To en ena dichwo ma nowuok dalagi kodhi manyo. Wasigu ma jolaw ji nolawe momake e piny Kapango mokete jakwecho. Mwacho ni nobet e bath barabara koting'o mkebe e lwete kogo saidia saidia saidia. Jomoko bende miye gima ok nyal konye. To chieng' moro nowinjo Yesu ma koro yalo sani. Ka ja Nazareth kalo e piny Jeriko godhiambo, noonge wang'e monyalo neno ite to ne nyalo winjo. Kawuono gokinyi kata kibet piny iti winja. Bartimeo nowinjo ka Yesu kalo kama oywak. To penjo no mano ng'a makalo no. Onyise ni mano Yesu ja Nazareth, jakwar Daudi ema kalo. Nowinjo osewinjo gik ma Yesu otimo. Muma wacho ni Bartimeo nochodore matek. Tano oluongo Yesu gi chunye te. Owacho ni Yesu nyakwar Daudi kecha. Oluongo Yesu ma piny ochung', ma ji te ochung', ma huma ne ywak oling' thi. Bartimeo dwaro jakony. Odong' kendo dwaro ja Yesu ja Nazareth. Okinyi dier odi kanyo ang' niluong Yesu kuom gima timi. Ang' niluong Yesu ka kum oromi mama. Kum momi dak ka dhako ma chi liel to chwori pod ngima. Momi idong' ka ng'ama onge dichwore mokende, ichandori gi nyithindo. Wan gi mon ma chwogi tiyo tije madongo e piny kapango. Tiyude koluoko mana mon eka yude kochiemo gi nyithinde. Jachien obaro kod chwori orwake raha. Dichwo jaraha adier, mimini ng'e ni chwori jaraha. Bartimeo noluonge kama siro dong' kode e piny Jeriko kendo bedo ng'ama inyiero. Kata inyieri kama idakie jirande ong'eyi. Ka nyathini odhi od jirani to idhiro wiye nodog e odgi nikech ong'e nodhi kanyo ka kech kaye. Wuon gi to tiyo tich maduong' kata kamano jachien rawo baro kode en e kum. Chieng' mane Bartimeo owinjo ka Yesu kalo, noluongo Yesu ruodh ruodhi. Ogoni Yesu nyakwa Daudi kecha. In be dichwo kama inena kibet e sofa gokinyi sani. Ang' niluong Yesu mondo okech ngimani. Kech kum oromi. Igo lamo ok inyal nwang'o to in gi certificate monego iti tich malong'o. Jachien ma dala udino yoreni mag tich, in kidhi miyudo, in kendi miromo gi no vacancy. Ng'ama obiro toki nwang'o tich, in tich ok inyal yudo. Kum ma dala udinoni, to kawuono Yesu nitie, jal minyalo luongo e dier odi kanyo. Ka koro piny odong' kodi ka weche tek. Mama kata bende jachien-no osegoyi ma chunyi ojony, iol. Ifundo gik idwaro mondo ia iwe dichwo. Iwinjo ka dak mar odi oromo chunyi weche mikale tek. Adhong' oromi e ot igoyi pile. Dichwo yanyi nyisi weche ma hinyo chunyi. Ionge mor mineno, chunyi lit. Kawuono akelo jakel kwe, Yesu wuod Nyasaye, miluongo ni Alfa kod Omega, chakruok kod giko. Iluonge Ruodh Shalem, Nyasaye mar kwe. Kata kwe motami, momi onge kwe iwuotho kikwano lweti. Dichwo kata ng'ate momayi dhako gi nyithindi. Idong' kitedri kendi. Nyithindi gi chigi ng'ato odhigo ema odakgo. Litno chunyi chunyi neno tho. Nitie Nyasaye man gi teko gi nyalo gi duong'. Bartimeo noluonge ka piny odong' kode. Kosiepe oweye, onge ng'ama nyalo pare. Tani Yesu japar jomodong' kalo Jeriko to Bartimeo owinjo. Kaka ibe iwinja gokinyi sani kayalo. Chunyi nyalo neno gima timi madokni malit. Wach ni Yesu kikalo kawuono kik ikal mok ikonya. An ema piny odong' koda, an ema osigu dwaro nega. Kawuono an ema mak lweta mondo itony koda e lwet jochiende moana piny. Kata ia e dala ma lawruok duong' ahinya iye, ma babani noneg kod nawi. Wuodu ma daktari be nyotho koneg gi nawi. In ibe ineno ka nyuolo go bura, in ema gichomi tir. Ionge kwe, luoro maki. Omiyo idagi dok dala nikech ineno kidhi negi. Anyuola dwaro lowo, omiyo inegou. Kawuono gokinyi wan gi kar tony, Yesu wuod Nyasaye. Muma wacho ni wanatony nade kwajong'o warruok. Tiende ni ng'ama oringo kuom Yesu biro tony. Ondike Muma mar Ngeche 18 matindo 10 ni nying Jehova en dala mochiel motegno, joma kare ringo kanyo kendo gitony. Ng'ama oringo ir Yesu biro tony. Kata bed ni wasigu olawi ma gidinoni. Wan gi jomoko ma gimomiyo ikumogi. Moko nong'iewo majini mondo gilosgo mwandu. To majini kane osenyiewo, majini be nowuonde ka gima dwa nogwedhe. Bang'e noloko kode. Kendo chamo nyithindi minyuolo, miiko nyithindo higa ka higa. Uchiende dwaro remo kuomi, omi onge kwe. Nyithindo mane inyuolo maber, tinde nie liel, moko be tuoche ogo dendgi, moko lokre rourni kuomi nikech tim mane itimo. Ikumi kuom richo mane itimo. Moko nonego joka ng'ato, ma nichwero remb kijana moro matin. Koro remo no tinde ywak e dho odi, omiyo onge kwe kata kiwuotho. To kinyi ma kawuono, inyalo yie richo mane itimo e nyim Nyasaye. Miluong Yesu Ruoth ma Jawar. Nyise Ruoth aseyie kethona kuom rach mane atimo e nyimi, wena. To Yesu biro weyoni kawuono. Nikech en e kar tony kende. Kata bed mana ni ipidho nawi, manitieko go gweng' maninego ji e dala, momiyo dala kowadu nithiro morumo chuth. To seche mane timo kamano ne iparo ni riek. Koro kaka gik mane timo lokre gi dalani sani. Iluoro urni gi joneko. Kendo dalani onge nyathi madongo. Jok mane inego mondo lowo odong'nigi. Ema tinde oran molo jok mane inego. Tak kodi kama ibetie. To akelo Yesu jal manyalo weni richoni. Manyalo puodhi gi rembe mane ochwer e Kalvari. Mogoli e kum ma jachien oketie kuom tim mane itimo. Muma penjo niya, to ka wach ma malaika nokelo ne en gi teko, Kendo joketho duto gi joma notamre winjo noyudo kum moromo kodgi. Wan to wanatony nade kwajong'o warruok maduong' ma kama? Donge ineno ka dier tamruok yie kuom warruok omiyo dalani rumo jaduong'? Omiyo iko joma onego yiki. Miwinjo ka mama ywak ka penjo ni ng'ama noyika. Nikech joma onego yike ema telo mbelene. Odong' kende ka dhako moko nonyuol. To kawuono Yesu jal mane ochungo tho dala gi Lazaro. Ka Lazaro osenindo e liel ka geno oselal. Ka wegogni odong' ariyo ma onge geno kuomgi. Maritha gi Maria ema odong' e dala. To Yesu jal ma jabiro achien ka ji go siboi, ka nyiro dung' ka ji piny wuoyo. Nolimo dala gi Maritha ka geno onge e iye. Okinyi ma kawuono onyalo limi dichwo. Kata isedong' kendi moweteni oweyi. Wan ng'ama onyuol kod ji. To kata nyithindu monyuoligo ok dwari. Ji oloko ni paro te. Kendo kata kigo simu ni nyaminu to ok mak simi. Owadu kigo ni sim bende ok mak simi. Idong' kendi ji ok dwari. Wachno litni ahinya, omiyo imako sigu e chunyi kod jodalau. Tiwinjo kawuono akelo Yesu, jal manyalo goli e kum kod chandruok ma in go momiyo iwuotho kedhero ka ngimani rach. Kawuono ni kata obed tuo machamo dendi kuom paro mar gik matimore ni momako ngimani. Wan gi kar tony iluongo Yesu wuod Nyasaye, ng'at ma nochulo nengo gi rembe e Golgotha Calvary, komako musmal gi lwete nyono musmal gi tiende. Chieng'no piny notimo mudho kochakre sa auchiel nyaka sa ochiko, kiloko loch mag jochiende mag pinyruodh mudho, kikmako loch gi teko mag Satan. Chieng'no bura ne tek koter Yesu e nyim Pilato. Buch Yesu otamo Pilato ng'ado. Okinyi awuoyo kuom Yesu jal manyalo reso ng'ato. Kata wasigu sendi ka dhiang' motamo kar yang'. Gigoyi kod kite dendi otimo adhondi ituo. Gima ne tin e bwo piny ineno ka ichiegni kod tho. Kata ininde awuodo okinyi sani kinena. Dendi rami onge kwe. Akelo Yesu jachang. Yud yie gokinyi ni nikech obiro changi. Kata bed piny odong' kodi. Piny oweyi iwuoyo kendi. Wan gi Yesu madwaro mako lweti gokinyi ma kawuono. Kata bed jaduong' dala ni rumo ji tho rumo e dala kanyo. An gi Yesu jal machungo tho. Ma odwa lamo kodi gokinyi ma kawuono. Nyako matin kata tedo tami. Yawuoyi ngeri to weyi ng'ama kendi onge. Idong' kendi. Nyiri weteni mane onyuolugo ni mbele ni osetedo ni kod karegi. In to yaki go lam kimanyo dichwo to ok inyal nwang'o. Kawuono nwang'i yo okinyi ni nikech adwa nalam kodi Nyasaye. Yesu mawuoyo kuome nan go teko. En onyalo goli gima tek momaki. Omiyo kiwinja gokinyi sani, adwa ni los yie nikech adwa nalam kodi Nyasach polo go piny. Kuom wach moro amora matek mineno kodong' kod ngimani. Gima dwaro kuomi ni yie kuom Yesu. Iluong Yesu kaka Bartimeo noluonge. Nyise nyisa kama intie minena ni kawuono Yesu kecha. Adwa nalam kodi Nyasaye no kiyie chunyi ma iye. Kiwinjo ka yie olimi mondo imak TV minena ni, make kuom yie. Tiluong Yesu e ngimani. Kata kiwinjo kidwa go chonge piny, go chonge piny. Ng'ama tuo manena sani, kaw lweti iket kama rami mondo walamie kodi Nyasaye ma jachang. Adwa ni walam kodi Nyasaye. Wuoro maler in e Nyasaye kendo onge machal kodi. Yesu wuod Nyasaye ne dhako ma koro chunya lit sani ma ywak komako TV kuom masira kod chandruok kum mokale. Irie badi mondo itimne ng'wono. Nyasachwa mul jaduong'ni gi dayoni, mul dichuoni, mul dhakoni, mul nyako matin, mul rawera ma koro chunya litni. Rie badi Ruoth mondo itimnegi hono kuom wach manade ma chunygi lit ka gikwayo e nyimi. Aseyi Ruoth ni iserio badi mondo itim tije madongo e ngimagi. Erokamano kuom gwedho Lolwe TV Nyasaye gi jatelo gi jogo te matiyo ka kuom ng'wono ma giyiego mondo jotich doyal injili e TV ka. Gwedho TV ni Ruoth kiyaro tong'o mare kendo rito jatelo gi ji duto te matiyo ka kuom ng'wono. Aseyi Ruoth ni iseumo pinywa mar Kenya kendo irie badi kilocho e nyim weche te. Duong' kod pak loch odogni ma nyaka chieng'. Alami ka yie ni isetimo duto te e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ni Nyasaye mwasewuoyo kuom wachne kendo waselamo. Bed ane gi yie kuom wach moro amora matek mane chandi. Nyasachwa osetimo. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malang e piny Siaya County. Oh, ka didwa tudri koda yor sime, namba na mar sime ni 0721 280025. 0721 280025. Airtel en 0782 495 083 0782 495 083. Nyasach kwe mondo oriti kendo obed kodi e yore te kendo Nyasaye mondo obed ni jang'wono. Amen.